Daktari, nitie wach man bende ni wacho mar chif ni odhi chako twak ewi gigo mabende hinyo oganda. Ere gima te uchano pedho ne sirikal kotenore kod kito manyien mar chif? Abe adiere kinde mokalo waseneno ka oganda ywak kotenore kod midhiero mabende obiro go ipimo kod okwa mokalo mar NHIF mane thoth oganda wacho ni tiyo kode ne beti ot matin moloyo mae nitiere kod midhiero. Ere gima uchano pedho ne jopiny kata ugoyo mbaka gi jopiny kotenore kode? Odwa ni gitamrego so gitime nang'o? Koro chif chakre okele to wato kosebet maber no kaka dakteche nikech wang'iyo kata kaka otiyo kendo kaka jopiny chandore to waneno ka ok en gima konyo oganda. Wan gadieri e paro achiel gi jopiny ni kamoro chif no okonyo mana ji achiel ariyo adek ma kamoro ok wang'eyo, lakini wan chung' mwakawo en ni mokwongo NHIF ne ber. Nober kendo ka joma ne chule kamoro senyiswa ni chulo mar chif dhi wuok piny matin to mar NHIF ni ni malo. To gima koro wasiko wapenjore en ni to chif makoro wuok sani ni waneno ka chudo no adier omedore to king'iyo osiptende ma bende onego bed ni dhi kawe kata midhi tiye kode to bende iyudo ka ok gin osiptende ma digomb dhiye mokwongo. To mar ariyo be giming'adi gi service midhi yudo kuchocho iyudo ka gigo ok riwre achiel. Koro mane miriambo mokwongo mwaneno gi chif momiyo wan kode gi shida. Kendo mogik machiegni to kendo wachako wafwenyo ni chif ka nitiere pesa moro kanyo ma weg osiptende ikawo pesa no kuomgi ka ng'ati timone kata operation mwaluongo ni cesarean section to kamoro operation no en kata 1000 moko kanyo, tiyudo ka chif cha kobiro chuloni to nitiere nus pesa ni ji ok ong'e ni dhi kata kure. Ok odhi ne osiptal, ok odhi ne jatuo, ok odhi ne daktari. Koro ji te penjo ni to pesa ni to karo dhi kanye? Omenda moro maduong' lal ka. Nitie moro malal e kinde ka to be en maduong' nikech en more than a half of pesa ma de osiptand cha omiyi. Koro mage penjo mwapenjore ni tadieri gini obiro nokony dhano koso obiro nohiny dhano. Emomiyo wan kaka dakteche to watamore ni nyaka loke kendo ndike maber. NHIF mani nitiere cha ni nyalo mana timne improvement. Koro ing'eni ko timne improvement to obedo ni ere kuonde manokethore to ere kaka kamano kotiye maber tilose kamacha. Koro ji mang'eny to osewacho ni iluongo ni cartels ni mag NHIF ni ema duogo kanyo. Tadieri mar Nyasaye en ni jopiny bende neno nikech diang' iwuok kata ndara tipenji japiny to diere maninie NHIF gi diere ma koro nitie chif pogruok ni kure. Tadieri duoko no ibiro yudo. Koro wan watamore chif no endo kama ka idhire ne jite to wan watamore na dieri ng'eto medore ka sana sana ne joma ondiki ng'eto no medore saidi. To wapenjore ni to ka NHIF to ne ng'eto kama to ma to ng'eto kamacha pogruok no duong' kabisa to olal kanye? Ang'o momiyo ok inya yudo thieth mano nego bed ni yudo ka in gi NHIF to gini ting'adi almost 10 times molo NHIF.